Pero kamana inyanga dugi ka penjo ni bedange nanga ayuda chel ka kuma CPA Evans Ogutu ka entiere studio au ene county ma Migori kendo mos no ko winjo kaka ni chako twa ke wacho ni mos mokwongo cha no ko winjo nikech duol ne olal kata kamano penjo mathoth se bairi achiel ka achiel nyama na konowa kama entiere public participation otim Migori no ka jopongo halls mopogore opogore nyaka sani kama entiere wach mar budget kama ochope jok moko medore to gin jok manie sirkal od bura executive wano motingo tenda jatend piny Kenya kod judiciary mano mag doho jogi duto medore pesa e budget mano ma koro sani ochopo e od bura ni paro mane ma intie gode wiye kanyo machiegni Evans Ogutu. Kamano ahinya Cleophas, mokwongo wacho ni issues mag public participation nok otim e yo makare nikech onge chik matayo public participation. En chik mokete katiba ni kidwa timo budgeting process to nigitim gi public participation. Tiyudo ni the threshold kata legislation mosekelo framework mondo ma otim ok osebedo yo makare, omiyo ng'ato ka ng'ato katimo public participation otimo public participation depending on interest mare nikech ong'eyo ni onge chik ma bunge osekadho on a clear threshold mar public participation. Nyaka migochwa ka wanyalo neno ni nyocha ni nitie deliberate attempt mar CS Treasury kanyocho timo some kind of public participation on issues of finance bill kanyo wuotho e counties mamoko, lakini kanochopo migochwa ka I am not aware of a national forum mano atime public participation. Koro public participation was not done rang'eny mamalo mo noningo otime godo. Koro mano wach mokwongo. Mar ariyo, issues mag budget wasenene kaka okete to gi sectors kaka pesa ni obedo passion to different sectors. Nitie jok mogen, nitie jok molose. In my own personal opinion, nitie jok mano koningo mi pesa e rang'iny momegi to nitie critical sectors moma pesa mano ningo beni pesa ni ikete lwetgi. For instance, let's talk about agriculture and urban development. Iyudo ka agriculture contribute to more than 22% mar GDP mar Kenya. To the threshold kata pesa momiye to ket piny kabisa. To other service sectors machalo kaka state house to mi pesa turi. Why will we allocate a lot of money for service to gima nyalo keto any economic impact wa mayo pesa? Gini ochakore top down nikech ineno kaka budget bedo structure kosechak time kamano gi sirkal mamalo ibro yudo ni mag counties gi the office of the governor ki ang'o mage ma ibro bedo allocated pesa nikech nyathi ka nyathi learn from janyuol. Koro the budget as structured sani ok otime yo makare in terms of allocation of resources e kuonde mowinjore. Nitiere other critical areas mano ningo beni ma allocate negi pesa mondo mi at the end of it we will find economic impact kuomgi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. CPA Evans Ogutu kapok awuok iri mondo aduoge studio ma Nairobi kar kae. En ang'o ma depo ni timore ikomenda kata higa ka higa gik matimore kar ka kotenore kod weche mag public participation. Mokwongo ka en wach mosebed kitero ji e doho ni nogo chok pat jopiny. Tineno kitime mana e yo moro ma ok ochanore kiwacho nokiwinji ti jadak ma Migori wando nwayo jofwambo wa kanyo kantiere okinyi ma kawuono jotelo ma Migori moko kuom giwacho ni ero depo ni kaka ilando gini ama ok lande yo makare. En ang'o ma debed ni timore hie mondo mi japiny ogol pache kendo yud pache makare. Erokamano ahinya. Ing'e ni sirkal nyalo timo gimoro by design. Iyudo ka issues ma gin go gi interest manyaka gi achieve objective gi gitimo public participation makata ng'apa no kodich gi wachno nyaka wachno donje ite. To kano gik moko ma wan gi interest kaka oganda to gitimo public participation within the standing orders magi. Manyiso ni ineno kaka National Assembly ni mana gi chike gi mag standing order on how they want to carry out a public participation, but there is no clear law. Ginyalo winjore ni wadhi rome hall ni to iyudo mana ni joge gi ma maybe osiepe kata jok ma support gi ema gi mobilize donjo kuonde go. To nikech ok en forum maber ma joganda nyalo yudo kuonde duto mag romo, this public participation ok time yo makare. Or in short, public participation onego beni bunge o develop interest mondo mi legislation no obed kanyo ma wabedo gi framework mar public participation nikech kata kidhi e doho
do be yala to do ka yala to ni yal act ni violate act ni to ka act no onge kata gitimo mana chike miluongo ni case law gimo yalo no e law matano. Koro ma e gimo temo kwayo sirikal and the stakeholders man government ni let us come up with a clear framework and a legal structure mar public participation, especially issues man gi interest kaka budget. Budget is a very emotive issue. Okwamora ahinya ka oganda bed involved in a budget ma year by year en budget mar deficit. Onge chieng' mwase achieve a balanced budget ma wacho ni revenue marwa will be commensurate to the programs mag expenditure. En budget moro makitimo at the end of the year ibiro yudo ni nitie deficit ni hola moko nyaka bedie to public participation be onge mondo kaw pach jopiny to the burden mar chulo gowi ni to pod ibiro ketnwa. That's why we are advocating mondo there must be a clear framework to get legal structure mar public participation. Erokamano.